awuoro jokama. We make a clarification moroka. Mokuongo Nistoyamo Koyamo wachona ni kambi maloso tiles. Buro niluongo ni Keda Ceramics. Osiepwa to marodi bende koni, there has to be value for money. Kid kwae 300 to dhi kodi dalane to siemu ni kar 300 titie ekomi Kidoyo. nyakiti VOJ ok ni wa blame vijendegi. Wacha ni koro chopo sama nyaka walokre. Ok ni wa blame jotelo. Wawacho ni mbaka ni koro nyaka jotele magoye. Nikech gine magini hinyogi, wane magini hinyowa. Nyaka wabede gi strategy kako ganda. Nikech toki yiero VOJ. Ka jotelo koro sayudo nafas gi magi yudo magi biro Nairobi gilala. To vijana gi koro donjere kod wagweng. Okidhi dala, nikech sami chopo, to jini kodi. To matir mitero ni dwa loso godo gigi moko cha, okinyal loso godo itimo godo ang'owa, nyaka ng'imigi ka giweyo. So kwa chako go mbaka ni sana. Tuwa bedo kama ber, mar neno nwa konyo gandawa. Nikech ultimately nyaka wadog dala. Weekend moro ni koka dhi to Fredo dhi to Keno dhi kati dhi. To tabu ni makowa. To tabu ni mako jo machielo. So nyaka wawuoga oko. Ng'ato bende neno ga koni luo professionals nyaka koro bende wuogo. Professionals gari kota pani yawan. E kinde moko kanye wagomba ke group moro wantiere mwapenjo ni to luo professionals diga kanye. Tachiel kuom gimane ji wacho ni professionals oluoro jo siasa. Nika jo siasa wuoko, kaje professionals wuoko to jo siasa tema ng'owa ludhogi. To set negi apu jini koro goye urodu wachunga ng'ang'o. Koro mamba kama nyaka wago kako ganda. Obede kanisa, obede weche mag siasa, obede weche mag professional forums, mondo wakony vijende wa kikwa chopie kumane mungiki ochope oganda mama sawane. VOJ anadwa koni na sedhi liel. Maro sie wuono siep na moro, to kwa tieko liel mnatetu ka to kata kapok wachopo Sagana to gonu wasimo ni bwana rita uru Sagana kanyo. To wapenjo ni wariti nango, nadok Nairobi, idok nango, okanyal nindo dala, nikech ango mungiki. To mang'amo iko wuon gi saa 7 so chiko wan kode Nairobi ka. So kikwa bedi e urumano nikech gibro take over liet, gibro take over nyasi mora mitimo. Ok bibedo gi kwe. Kwe chakore mana ka wago kod mbaka maber, to wapimo negi to jotelo mane gi lwetgi. Bendo riwre kodwa mondo wa empower vijana gi. Mondo wa empower nyiri. Mondo wawe liere mitokni githungo jotelo, githungo ng'ata ni nyaki wena gimiorona. Erokamano. Governor, ka watiko wach ni ang'eni wadonje wach moro machielo. Mana kama je